Machiegni uru nyikwa Ramogi chenro mar abila kama kinde duto wasebet ka wapuonjre luo kitgi gi timbegi. Wang'iyo go dak kwerewa machon gi dak oganda masani. Ageno ni uriyo maber i udi kama untie nyikwa Ramogi Ajwang'. Kawuono thuon wach ma duogo go kom piny ka en wach mar rochruok. Giko dira mokalo cha ne wawuoyi rochruok e yore tije. Ma oganda Ramogi Ajwang' katiyo to nyalo kelo rochruok kendo tije mane wathoro wawuoye ne en tich kaka mar ruodhi ma kinde ni iluongo ni wan kod assistant chief kata chief ma bende wayudo ni jogo manotiyo gi mane ok otiyo gi yo makare kare gi norochre. Nyocha waduogo wang'iyo kata wach mar obila, laktar, okil gi jong'ad bura e doho maduong'. Giduto ne wayudo ni nitie yore moko ma kok itiyo maber to nyaka iyud ka kari rochre kendo gin gigo ma kata kigo picha e gweng' tiyudo adier ni gigo ma wawacho ka gin gigo ma luwo ji gi tol maricho. Kawuono nyakwar Ramogi Ajwang' wach mwadwa wuoye, kawuono ok wadwa ng'iyo tije ma ka ng'ato otiyo to kelo rochruok, wadwa ng'iyo rochruok ma bende ka ng'ato otimo gimoro e ot, timo gimoro e ot kanyo kiparo ni ber, kara gimitimono nyalo kelo rochruok e odi maketh kata na odi chuth. Kaka pile nyakwar Ramogi Ajwang' wantie ka kod jodongo ma ka juogo lwar kuomgi to kolonwa tiend wechegi kendo iwinjo ka donjoni maber ma thoth jowa moko wacho ni weche ma nya umulo ka uwacho mana ka gima ung'eya kose ng'ate mogolo wach kamukelonu. Wasebet kwanyisou ni wan ok wang'eu ma ka wach moro omuli to juogi mowacho ni mondo wawuo kodi e ot kanyo mondo ipuonjri. E bathe tung' kocha an kod jaduong' Bolo wuod Kadie i Kabondo Kasipul ma bende juogi samoro pako ni jaduong' Bolo jalno monyuolore ng'ama marach ma bende siko kawacho mana na abe an wuod wegi ndi to jocholo ema ne ogola kama. Mosane nyikwa Ramogi. Erokamano nyikwa Ramogi Ajwang' odhiambo ma kawuono ma uyuoro mondo mi watiegre kendo wapuonjre weche mag piny kaka jata chenro osekowacho. Ageno chutho ni wabiro puonjore kendo weche te wang' nobed kare kaka juogi wang' nolor kodgi odhiambo ma kawuono ni. Machiegni uru. Erokamano jaduong' Bolo. Nyikwa Ramogi Ajwang' bathe kanyo antie kod Okello Jalifunga Kobiero e piny ma Ugenya ma bende ung'e ni Okello Jalifunga Kobiero polo go nyawendo. Yawo ywak e kor gweng' kanyo noketho chiemo. Nyikwa Ramogi Ajwang' an Okello Jalifunga Kobiero wuod Apondi nyar Aloth. An Okello ng'ama wacho gige to timo. Okello ng'at ma wechene oriere tir ma kiluwo wachne to wechene bedo maber. Erokamano. Nyikwa Ramogi Ajwang' koro i batha ka to an kod nyakwar Tau Kogot mano wuod Mur modak e piny ma Alego kama iluongo ni Mur Malanga. Bende ung'eye nyakwar Tau Kogot ng'ama pieli bath yo. Nyikwa Ramogi Ajwang' amosou kamoro amora ma untie ni osawre uru. An nyakwar Tau Kogot. An wuod Akinyi nyar Odhiambo Koloko Okola nyaruoth Nyanyadhi mano nyagot Gagi Nyauhembo Nyaliganwa. An okego chieng' ochunge go chieng' onjula to kod Ochola Kakea kochung' Ochola bungu wang'. Nyikwa Ramogi achiel kachiel wadwa chako twak e wach mar rochruok ni nikech e kit piny Ramogi Ajwang' ka rochruok otime ataro kata kichiewo okinyi kata kiwinjo weche mawuok e nyakalondo mawa mag dholuo tiwinjo ka weche matimre e piny Ramogi Ajwang' dhiero mana wang'. To gigi timre nikech rochruok. To rochruok luwo ng'ato nikech en tol. Wayudo ni kit Ramogi Ajwang' ka kitimo gimoro to tol nomaki chieng' moluwi nyaka kanyikwayi. Jaduong' Bolo kapok wachako twak samoro nitie nyikwa Ramogi Ajwang' mane kowinjo rochruok mane wawuoye maluwo ng'ato e yore mege tich. Koro samoro nitie nyakwar Ramogi Ajwang' mahum nano ni rochruok to en ang'o? Ler nigi tiende. Gik maketho dhano ng'eny. Rochruok en gino mathiro gund joka dhano, maketho chia kod mbi mar dhano, matami kata mana nyuol e yo malong'o mondo kari onen e yo makare kaka chik nyikwa Ramogi Ajwang' ne dwaro. Omiyo rochruok en gima thiro oganda mar jokagundi dok piny, ok giwuogi ka gimetni kendo gimiyo. Nyikwa Ramogi Ajwang' geno ni jaduong' Bolo oselero wach mar rochruok no kendo wawinje. Kaka onyalo timo ng'ato. Onyalo ketho kata yuto mani lweti. Seche moko kiyudo pesa, pesa ok konyi, matiende ni irochri. Koro magi gik ma kawuono wadwa mulo e ot ka. Wolifunga Kobiero, wawuoyo e rochruok moro ma bende nyalo chopo kosiek e ot. Nyikwa Ramogi Ajwang' samoro okia. Nyakwa Ramogi odak kod nyithinde, to koro nyithinde gi bende osechako bet madongo, koro ong'eyo mang'eny. Ma nyathine oriwre kod osiepne moro e pien. Kata wanyalo wacho ni koro oriwre gi chotne e pien. Kit Ramogi Ajwang' mae to Ramogi ne wacho ang'o? Kowuoyo e kit Luo gi timbegi weche mag rochruok, jaluo ne en ng'at mane ochano dak mare maber. Donge iwacho ni nyathi kata oriwre kata kod nyathi moro matiende no onyalo Wuodi osebet maduong' to kaw kata na nya jirande moro nindo oriwre go e pien kama gininde. Bas, koro gima timore chalo kama. Jaluo ne en ng'at mane ochanre maber. Ma nyathi ma wuoyi kane koro odongo to budho gi joma chuo, sana sana joma luongo ni wegene kata kwargi moro. Manyise ni nyakwara kisebedo ng'ama duong' tibedo ng'ama kama. Nyathi ma nyako bende kane dongo tie dayene mane gidongo go mapuonje kit kaka ng'ama mama onego bedi. To sani rochruok bedo nikech wakawo nyithindo waketo lol. Nyocha iwinjo kata moro nawinjo moro ncha awinjo kowachi e redio Ramogi. Kama nyako nyuol kod wuoyo nyuol gi nyamin gi ma odgi. Magin mjadala no nokete kele redio Ramogi. To magi achiel kuom gik machange gik bilagi. To nikech nyathi ma nyako gi nyathi ma wuoyi in ikawo iriwo gi ariwa ni magi gin nyithindo to kipogo kitgi. Nyathi ma nyako nonego bed ni budho gi joma mine kata joma dayo manyise kit ng'ama nyako kaka onego odag nyaka kinde mane ochop ko bende koro iluonge min ng'ato kata dayo ng'ato. Nyathi ma wuoyi bende kamano. Koro idak ma koro wadak go sani gi nyithindo ema kelo rochruok ema kata gik bilagi timore. Koro kowuoyo kod oganda wa masani, nyathi ka en nyathi ma nyako onego oluwore kod ng'ama mama to moloyo onego obudh kod mine madongo manyalo nyise kido mar ng'ama dhako kaka onego bed. Ma wuoyi be onego bed kamano. Koro mano achiel kuom gik makelo rochruok. Ma ka nyakwarang' nyithindwa mwanyuolo masani, kin gi nyathi ma nyako to onego min mare nyise line kaka onego obed, to ka nitie dayo moro madobedgo manyalo miye puonj to dayo ne monego miye puonj. Ka en ma wuoyi onego otudre kod ng'ama oluongo ni ng'ama wuoro kata ng'ama oluongo ni kwargi. Nikech kwargi no mano jakore chal kaka owadgi nyalo puonje kaka dhano dak. Koro miyo rochruok ma en achiel kuom gik makelo rochruok. To rochruok gi ng'eny. Mano achiwo mana achiel example mar achiel. Erokamano Wolifunga. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno winjo kama Jalifunga kelo. Kapo nyathini to osebet gi nyithindo madongo. Awinjo ka Jalifunga kelo ni gima kelo ma en bedo ni ok puonj nyithindo. Nyathi odongo adonga e ot kanyo, ka en ong'eyo ang'eya ni en otandano, onyalo riwre gi nyathi ma nyako. Samoro okawo nyar jirandi moriwrego kanyo. Nyikwa Tau Kogot, nitie nyikwa Ramogi Ajwang' ma gima kamano osetimre ne kendo winjo ka nyakwar Wolifunga lero ni en bedo ni ok wapuonj gimomiyo gino timre. Koro osetimre, koro penjo ni dotim nang'o? To en ang'o mobro nene manyalo rochruok man ma koro bro nene ka nyathine oriwre gi nyako i pien ma gininde. Wuod Nyakabilo onego bed ni gima otimo en ni nyaka koro owe kama nyocha ne nyithindogo oriwre mondo mi oyud kama chielo monyalo koro dhiye kaka kitanda mamare. To ot bende ok bi bedo mayot mondo koro owe ot bende. Koseweyo kitanda onyalo ng'iewo machielo to kod gik nindo manene nitiere e kitanda cha maka duto oweyo. Kaeto koro oketo manyien kaeto omanyo jok mariek miluongo ni jok ma joma nyasi mondo omiye mondo otiek koyo ma nyosebede. Nikech ineno kes machal kamano en itieke kod manyasi ma bang'e to koro onge richo moro mabiro betie, yaani koyo moro mabiro betie onge. Nikech mago koro ema waluongo ni yambe kata chiche mag dipo mane nitie manyasi mag dipo mitieko kod mago. Motimre oko Bende nitie jomanyasi ong'eyo miluongo ni manyasi mag piny, mago motimre maoko, motimre i ot, mago to koro manyasi mag dipo. To tiek atieka koyo no ok chak bedie kendo richo koro onge. Erokamano nyakwar Kwar Ramogi Ajwang' ageno ni iwinjo kanyo. Kapo ni wach ma wawacho ni omuli, nyathini iyudo ka okawo kata na nyadi jirandi giriwre go e kitandani. Iwinjo ka nyakwar tawo mulo kanyo ni kanyo koro manyasi nyaka wuothie. To nyakwar tawo otanda ma giriwre ni awinjo kiwacho ni koro iweye. Koro otanda ne onyalo kawo akawa omiyo owadgi moro kose iweye nadi? Ing'eyo ni kitanda ka onge ng'at ma ok luore to koro inyalo wang'e mondo koro obed ma onge. To sama iwang'e no, tiende ni manyasi oseyud mokaw gik manyo gininde ma en kata kitanda no kopo ni onge brangede kata yud gik manyo gininde. Nikech gika emiwang'o tiriwo gi manyasi. Mago koro ing'e ni jomanyasi ong'eyo. Koro kitanda no en kitanda ma kaber to onego bed ni en koro owang'e, koro onge. Gik manyo gitiyogo koro onge. Erokamano nyakwar tawo. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni uwinjo kanyo gima kamano kotimre e kitanda no, mattress kata onget man kanyo, jamanyasi ma madier mong'e weche luo, gima obiro kwongo dwaro moriwo go manyasi no en bur mar otanda, mattress kata onget. Kanyo ka nyakwar tawo wacho ni wang'e to kanyo emotemo mulo. To wuod Kadie, nyikwa Ramogi Ajwang' sani kidhi utegi tiyudo ka nyathine duong' to nindo aninda e kitandane, nyare be duong' to nindo e kitandane. Lere nyakwar Ramogi Ajwang' ni higa man ma ber ka nyathi osechopo to koro ok nind e kitanda wuon kata min. Nyathi en nyathini, to jaluo ne kone kado meth gi e lithe. Ka sama onyuol nyathi, kitandane ema onyuole. To nitiere stages ma nyathi biro kadhie, mane wapogo nitie nyathi ma kidoro, nyathi ma ngweru, to gi nyathi ma rawera. Nyathi ma rawera en nyathi ma koro osechopo e stage ma koro dho ngere to luongo ni youth. En nyathi ma koro osekopogo ber gi rach, en nyathi ma koro kata mana kit chwech mar dende chako lokore. Ka en nyako to chako nya, thunde koro chuore. To ka en wuoyi, to kata duonde koro lokore. Omiyo nyathi ma kamano endo, en nyathi manyalo kata ringo oko, madhi riwre kata mana gi nyawadgi, kaka ne watemo fuono kar kaendi, ne moro oriwore kode nyawadgi e kitanda jonyuol. Omiyo ka nyathi osechopo mwaka maromo kamano, kanyo koro ok oriwi otandani, ok onyal nindo e otandani. Ma bende kaber, to koro gin nyithindo manindo e kasimba mwalo. Kata ka nyako, to koro gin nyiri ma koro nindo e od nyiri, e jokon kujo chonde. To ka wan kapango kar ka, to koro itemo matek kaka nyalore, kok onyal yudo kama onyalo lawie nindo. To koro onyalo nindo kama koro bet ochorore kodi matin, ma ok ni kama ininde cha ma en be oninde. Koro joluo koni kiki, kik odhi e kitandani kosechopo mwaka moro ma koro dende lokore, obedo ng'at ma koro pogo rach kod ber. Ong'eyo nyiri kata ong'eyo chuo. Samo nyakwar Ramogi modi dwar ng'eyo ni to koyweyo ayweya kata godiochieng' koro wacho ni oyweyo. Mae ma podi watamore kendo pod wakwer mano ok kare. Kanyo ok kare mar yweyo, kanyo kar jonyuol. Jonyuol gi moyiene mondo mi obed e kitanda gi kanyo mondo mi giywe yie. Kanyo kargi ne ginindo otieno, to in be ogari ni koro ibedie ng'ama ng'ongo. Kik iriw kanyo, mano richo. Gima idhi dwaro kanyo onge. Erokamano wuod Kadie. Nyakwar Ramogi Ajwang' ageno ni iwinjo kanyo higni ma kisebet awinjo ka wuod Kadie temo lero ni kitanda kanyo bende monyuolie nyithindogo okelo ochopo kamoro manyiso ni koro ka nyathini osechako pong' bende ineno e ot ka adier ni nyathini to koro osechako ng'e mang'eny koro chik Ramogi Ajwang' odag no otanda no koro ok obedie kata mana noninde. Iwinjo ka jodongo temo kelo. Wolfunga Kobiero oganda Ramogi Ajwang' gin jok ma bende juok gi nohero mieno wach. Nitie moko mawacho kanyo ni to kobetie to ang'o matimre? Okinja Makambo wan joluo ok wan Okui kata Mkamba. Jaluo nikod kite gi timbegi. To wan wang'e gima iluongo ni chira. Mano e achiel kuom gik miluongo ni chira. Nyako mose madhi malo gi dholuo Ok onego obed kata e kitanda min mare gi wuon mare. Wuoyi machodo nyiri bende ok onego otim kamano. Adwa medo ni wach moro kae. Ng'en nyathini ma wuoyi mosechako ng'eyo ng'ama nyako, hawo marach onyalo dhi moterre kata gi dhako ma chwore otho. Mano nyathini ma wuoyi. Ing'en kobiro kata michiemo kode kae to onegi in wuon mare. Koro omiyo nyathi mosebedo ng'at maduong' no kata chik joma chon, kane en wuoyi koro nene obedo kod ogute ochiemo koro yore. To nikech koro bende en thuon kani obende, kuonde mokwaye kucha kiwuoth kode, onyalo gaji. Koro omiyo ng'at madwa mieno wach mano ng'ama kia gima wacho. To ko ng'ama jaluo to winjo gima wacho. Nikech obende ong'e ni ma to en ng'at mosebedo ng'at maduong' mok onego bed ni koro biro kare ka nindo kae. Bende kata sama ka in kata gi bedroom, koro kachiena ni kono, koro en room ni gi min mare. Ma en gima odhi omo kanyo onge siruache usamo bende owe mana kanyo. En sama odonjo kanyo nwang'o kata siruache en pache no kata oneno ang'o kanyo en. Erokamano Wolfgang Kobiero. Kwa Ramogi Ajwang' kwanyieri mor en Ramogi nowacho lak chogo. Omieno wach kara bende ber. Nikech joma mieno wach ni kobetie to ang'o matimre. Jalufungo omulo wach moro kanyo motegno ma nyakwar Ramogi Ajwang' nyaka ng'e. Ni kara wuodi ni be nikech ikapango kwaduoke ikapango thumbe moko nitie ma sani korona moloro tigogi ga gotieno ibachi. To kanyo inyalo yudo dhako ma bende odhi kanyo koa e dala oyiko chuore nodhi tieko kwer. To wayudo ni ka wuodi ochodo kaka jalufunga kele, ka wuodi otieko kwer gi dhako ma chuore to kubiro buriwo kode chiemo e ot ka to tho manyalo betie. Nyakwata Okogot wan wawacho mapek nyise nyikwa Ramogi ni to kara kin gi nyithindo onego bed ni koro ichako bet gandipi. Wuod Nyakabilo, ing'eyo ni nyithindo mosebedo ka koro dongo ma yawuoyi gin ok ne gichiem machiegni go kuma min gi nitie, gin kod wuon gi mondo omed tiego gi bende seche ma gichiemo cha. Nitiere chiemo seche manoseket tineno ka jaduong' lwete ok rikni e chiemo. Nyithindo kuongo ng'wenyo kuon mathoth kabisa. Madongo dongo to chiemo to gine luoro chak moolie gine iluongo ni tawo. Koro nyithindo ma yawuoyi ok notame ni ok ginyal bedo kod wuon gi andiwo achiel nikech ne kokel chiemo to onge kaka nipoge kaka sani ipoge ni ng'ato ang'ato nikod gine mare. Sise obedo go mare. Macha ne en tawo achiel marang'ongo to oliek to origa to ji chwenyo to ji chiemo achiema. Koro nyithindo manene achacha ahinya mane ok odwar mondo ochiem kod joma giluongo ni jonyuolgi ne gin nyithindo manyiri ma ne gichiemo mana kod ng'ama dayo. Ng'ama dayo cha en ng'at ma koro osea iria emomiyo ne ginyalo chiemo kode to bende en jakor nyithindogo. Nikech nyathi ma nyako en ema nong'awo ahinya e yore mag gik manyalo roche butame kata inyuol. Kopo ne bende nitie ng'at moro mochiemogo kata mama moro mochiemogo manindo ogajre marach nyalo rocho nyathi ma nyako. Nyathi ma nyako bende nyalo rocho min mare bende kaluwore gi wuodhene mobe seche moko odhiye. Koro nyathi manene idwaro ni mondo obed mabor ahinya ne en mana manyako to ma wuoyi to ne bedo mana gi wuon mare kanyakla. Erokamano nyakwata Okoth. Kwa Ramogi Ajwang' ageno nuwinjo kanyo kendo nyakwata awinjo komedo ni kara rochruok ni be samoro nyalo miyo ka itimo timbe moko makelo rochruok gi nyalo tamo nyathi ma nyako nyuol kata min gi. Be nyathi ma nyako nyalo gajre oko kiduogo kendo uriwo kode chiemo ka bende kendo nyalo chungo min mare. Koro rochruok waneno ka ong'eny. Wuod Kadiye, oganda masani odak e ngima moro mwanyalo luongo ni mar nyakisungu. To samoro nyathi oa oko kumotuge cha to koringo biro to oyudo ka wuon gi riwre gi min gi e kitanda. E kit Ramogi Ajwang' ka juogi wacho ang'o? Ok en gima kare Kendo ok oromo mondo otimre. Ne pok otimore e yo mayot ahinya. Mak mana wach kamano kanyalo sieko kendo nyalo timore. Nyathini pod nyathi matin. Omiyo bende oringo ocherore oyudou kar ka. E pod en nyathi manie koru ka, pod en e lwetu kaendi. To mak mana ageno chutho ni kata kobiro to ok onwang'ou moneno duk. En kosewacho ni ochopo boyudo ka giriwre mano oneno gi. Wuod Nyakabilo ok iweya wuoye ma. Nyathi ma pod tin, ma pod ok osechopo kama koro yangore, ma pod nie lwet min mare. Gin nyithindo ma pod nindo kata e od min gi onyalo ninde, mak mana ni samoro owach ni koro gidhi ginindi duol nikech nitie jowetegi ma koro dongo ne. Kata gidhi nindo kod omwelo ka simba. To mak mana ni pod en nyathi matin manie higni moko mochakre i 0 kande nyaka chopo 10, 11. Nyathi ma kamano pod onge chira mamake nonwang'o jonyuol ka jonyuol nie ng'ango. Mano nikech en ng'at ma pod inyalo pedhone e bath kitanda min mare ka to jonyuol nie kitanda kucha. Mano pod onge ga chira e kit Ramogi Ajwang' mamako nyithindogo kuom ng'ama janyuolgi, min kod wuon. Kata kopo noringo donjo to oyudogi to en pod en ng'at ma idhawne adhawa ni idonjo ga kunade dhi kucha to oringo dok adoka. Ng'at ma wach matek no nyalo mako en ng'at ma koro nyoseyango piny. Yango piny tiende en koro en ng'ama oseng'ere kod jok ma ka en wuoyi to ong'ere gi jok ma nyiri bende tim ma kamano koro tindo timo. Ka en nyako bende kamano. Mano gin e jok ma nipuonjogi ni koro en ok onyal donjo kuma kachiena mar ot. Koro kata kobiro to en ng'ama nyaka wuog winj duonde. Kendo en ng'at ma kata koro koduogo gotieno kane odhi kata e thum to ok onyal duogo mondo oduong' dhood min mare nodwa chiemo. En koro nindo aninda ka simba kucha ka oselewo oko. To chon niketo nigi chiemo e bath ot guoko. Koro kobiro to ong'e kama nong'awne chiembe to okawo to odhi. Ok oduong' dhoot kopenjo ni baba, mama asebiro yawna imiya chiemo. Ok ne dwar ni koro ng'ama osebedo maduong' mong'eyo joma nyiri odhi e od min-gi odhi duong'o gotieno. Kata odiechieng' ok othurre e od min-gi nodonjo adonja nyaka kachiena. Koro nobedo motang' nikech en to chiche koro nyalo make. Erokamano nyakwata Okogot. Skwa Ramogi Ajwang' ageno nuwinjo kanyo to nitie oganda moko ma bende nyaka ang' chwalie wach. Ni kanyo to wawinjo to ka koro otimre. Wolfunga Kobiero, Lolwe kaka wasebet kowach ineno gi oganda Luo mathoth. Nitie ng'at ma en to wuode moseng'eyo mang'eny ka nyakwata okelo kata nyare. Noyawo dhoot boyude koriwre gi dichuo. Koro dodwar ng'eyo ni mano titimo nade. Kinja makambo kanye ma wawuoye nitie manyas mar dipo. Nikech ing'en kae magi achiel kuonde ma rochruok betie. Nikech kata mana nyako kata mana wuoyi mwanwang'o ka min wuon mare gin on the act. Ing'en obende obuok. Sama obuok ni ing'en gin obed affected. Nikech oneno gima konego bed noneno. Kae ma koro nyaka dwar jamanyas manyalo manyas biro kadhe. To nikech kae magi achiel kuom kuonde ma rochruok betie. Nikech kata jonyuol ka bende oweg paro. To en obende bedo gi buok. Ma koro kata kama gidhi romi tibiro neno ka koro kila ng'ato oluoro mana wadgi. Nikech gima kamano to timore ga to ok onego bed ni gineno nikech koro gibende gitimo gima kamano. Wadulfunga kamikelo naneno ka nyikwa Ramogi owinjo to samoro nitie nyakwa Ramogi Ajwang' mon be ti kia rwakruok nyithinde to dongo. Sama onindo kwanye bende ikom kanyo oket ka wuode maduong' odwa nene ginene mare ka. Ato Ramogi wacho ang'o ma nyasi nitie? Nena nena gi wang' kanyo to onge manyasi nikech ing'e ni wang' to onge break. Mane wang'e otuomre tumo mo bende ok obi wacho ne ng'ato. Mano orumo aruma kamano. Kanyo onge manyasi. Wuod Nyakabilo, jower dwa donjo to kama Jalfungo okelo ne en adiera. Ne wang' neno gik mathoth. Kinde moko machon nene ji wuotho mana duge. Ma inwang'o ng'at ma dhako mosekend monyuome dhok to koro nitie gima otwene miluongo ni chieno. Chieno mane ma koro iwacho nochodo chieno sama chuore otho. Ochodo bowit piny dier dipo boring duk kodhi karangach kendo oduogo nikech koro wuon chieno cha koro onge. Mano koro nyiso ni koro en free, oywago chuore gi ng'wech. Kuom mano ne ji neno duge mag jok ma jonyuolgo, mak mana ni bang'e ochopo kama koro ji nyaka rwak lewni. Erokamano nyakwata. Jaduong' Polo kapok watieko, samoro joma sani kia, nyathi oa oko to Machiegni uru kendo nyikwa Ramogi chenro mar abila kama kinde duto wasebet kwa puonjre luo kitgi gi timbegi, wang'iyo go dak kwerwa machon gi dak oganda masani. Ageno ni Ngolo nodilo juogi maber ahinya kendo neno mon kadengo. Ing'e ni seche miwacho weche Ramogi Ajwang' gi rochruok, joma mon ema nyaka wer. Mago mond Rang'ala nyakwa Tawo. Ang'e ni ing'e gineno jaduong' ma orwako nyasa maracharni. Jaduong' no miende gala gala. Aneno ka Evans Oloo wuod Ahero Boya bende omor ahinya kanyo, to Eunice nyar japuonj kod Yaga kod Lucy Lanya duto mawuok Molem wacho ni ka mon osetugo wer kamano to koro gisebet piny kendo girie tiendgi suka mondo giwinj twak. Jaduong' Bolo, rochruok ng'eny e ute Ramogi Ajwang' ka. Tadwa ni lere nyakwa Ramogi ni ng'ama dichuo oa oko to kodonjo e ode to riemna kore mar nindo kocha to koyawo kone to oyudo na ka min ode terre gi ng'ato. Kit Ramogi Ajwang' juogi wacho ang'o kanyo? Mano juogo dagi. Chik Ramogi Ajwang' bende odagi nyaka nene. Ni mano muma maduong' ahinya. Mano gima kwero mok onego timre. Omiyo ka gima kamano otimore, pod wabiro mana dwaro jorieko, joma riek, mong'eyo weche mag manyasi, manyalo yudo kaka loso kindgi, mondo chira makamano, chilo makamano, kik go ng'ama dichuo ngoga, nikech ogima kelo tho. Omiyo nyikwa Ramogi Ajwang' ne gima ok oyiego nyaka nene. Ma kotimore, to ok owawe ni oling'e aling'a, nyaka many kaka iriwo kindu. Mak mana ng'at ma jakuo ma kamano bende, ng'ano ng'ama rach, mano jajuok, wang'e tek. Inyakwa Ramogi Ajwang' miyudo dhano machalo kamano endo no, kik ichwer rembe e odi kanyo endo. Nikech kichwero rembe, to bende chak itimo richo maduong' ahinya nikech remo en gir nengo, remo rach. Idhi ketho nyaka dongruok mag nyithindi, ma gima kamano nyalo luwogi. Omiyo many mana kaka iriembe odhiyo, odhi kod wich kuot. To kik chwer remo kanyo. Erokamano wuod Kadia. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni uwinjo kanyo wuod Kadia omulo weche ariyo. Owacho ni mano ng'at ma wang'e tek. Kendo owacho ni omany mana kaka iriembe. Wolfunga Kobiero, nitie nyikwa Ramogi Ajwang' moko ma koro wacho ni tiriembe nade? Ere kaka iriembe? Okinja Makambo koa nyaka chon mon ne kweloga to dhako ma koro chopo ni kelo dichuo e ng'ango kama unindoga kode ni magi achiel kuom mon manego chuogi. Nikech koro oumi gi tipo marach kae. Nikech ing'e ni ng'at manindo e kitanda ni kae, kitanda ni en ga mar dhako gi dichuo, ok en ga mar chuo gi dhako. Koro en richo. Ma kaka Jakadie wache chande. Bende e kinde machon kata pa nyocha ne wawuoyo ga kae ni kijaduong' man gi dala nyaka ibed gi roth. Roth ni oting'o weche mang'eny. Bende jaduong' man gi dala ni seche mibiro nyaka ibedie kod ranyisi moro ma kata kichopo e dhorangach kata ka en lweyo tilweyo ga. Ma jok ma dipo ni obiro e dala kaego kik imak ng'ato rando. To nikech ka ni ng'at ma chunye chuok ma mok oluwo chik inyalo olo remo piny to kata in bende thoni nyalo wuokie nikech ing'e ni ng'ama biro kweli dalani kae obende ojaricho mobende mondo oresre onyalo kata kuongo mondo ogoyi mondo ohinyi mondo oring odhi. Koro omiyo mago gin richo. Chik luwo dagi mano. Erokamano Wolfunga. Kwatawo kar kanyo mon bende aneno ka wacho ni To en to ka en mobiro boyudo ka chuore nigi dhako moro e kitanda no to ang'o matimre? Wuod Nyakabilo, wach mar yudo ng'ato e od ng'ato ka terore, iriwe ariwa kanyakla kod dhako mohero terre kata dichuo mohero terre mawuok dhi chode to duogo kolil. Okelo kod rochruok ei ode. Ng'ama dhako ok ted ng'at ma dichuo ma chuore nonyuome dhok ka olil oa ka chode. Kata ng'ama dichuo bende ok owinjore oduog ir jaode kolil nikech obende kuma oaye cha jok moriwrego kucha ka seche moko chodo chola mar ng'ato kocha. Kar ng'ango kar nindo ok dwarie richo ma biro kelo koyo mamono jok modak e ot dak kod del maber ma ng'ato winjo ka dende ok muoch tap tap kaka iwinji iwachoga chande. Koro weche moko machalo kaka lweny bende ok dang' wanyis nyikwa Ramogi Ajwang' ne kiyudo ng'ato ni to nege anegi e odi kanyo. Kata ng'ama dhako ni kiyudo chuori ka oterre kod ng'at ma dhako machielo e odi kama udakie kode ni to koro in igo koko kihaye kabisa mondo jogweng' owinj. Mago koro gin anyali ma kata mana yore mag muma odag kamano. Ramogi Ajwang' bende ok oyie ni yore mag muma bro dokni kendo bro kelo mana koro nek. Gik makelo nek ok dwa. Kiyudo ng'ato e odi to iseneno gi minwang'o ni ma ng'ane ticha gin kod jaoda ayudo gi kitanda. In koro iwacho gi dholuo ni wuonde kamoloyo to kara ok oloyi. Ichak iwuoth kiwuok idok kuma iaye cha. To kichako iduogo tibiro nwang'o ka jogi oringo duto. Koro kata jaodi Onge gimoro minyalo wache kata kanyo no kar ofuwo aduogo. Mano ibro kelo Kanyo idhi neko. Ibro kelo koro lweny ka. Nikech e gima idwaro en dongruok. Nyasaye nokelo gik ariyo, richo to kod ber. In inwang'o ka richo timre. Ng'ato ka ng'ato kata ka lemo kata kosomo muma to okwaga Nyasaye ni mondo kik odonj korka richo odog korka ber. In isenwang'o ka richo timre ang'o mibe idwa donjo e richo. In koro kinenogi to kiwuo tidok kuma iaye. Gin iwegi gi richo gi cha. Kiduogo gimitimono oloyo goyogi. Gibro ringo makane nwang'gi ka eri nikech giparre ga mana to ng'ane cha. Kaka onenowa to dok ng'ani koduogo ng'ani bro timowa nade. Jogo ringo matek kata dhako no ok ibi nwang'o e ot kanyo. Wuod Kadier iwacho ni manyo yo migologigo, mano e yo. Rieko ng'eny. Okol inyalo chikone kede tidire godo oko. Ok obi bedo kar kanyo endo. Ma mano koro keny mang'aw mayom yom. Ma koro ber ne onge. Chomo keny ma koro thoro thirno. Mak mana pod wajiwo kendo watie paro ne jothurwa. Ni sama iseko nyuolo nyithindo in gi jogi, to koro ichalo jalo moting'o tong' gweno. Jogi ng'aw to jogi mimanyo magi dongruokni, many kaka ikongogi mondo mbi kata chilo marach kik makgi. To kik ichal gi jalo moting'o mana gund waru kata gund rabuon manyalo timo gima en ema ohero. Erokamano, erokamano wuod Kadier. Olufunga Kobiero nitie mine moko ma koro wacho ni tuo ma wach mar korona ni okelo piny bikonye piny tek. Samoro bende owuotho oko bogajre oko kono ma kit Ramogi Ajwang' to ok oyie. Kumogajre no ng'ato miye otonglo moro. Bende onyalo lwar go e chiro bonyiew go chiemo ne nyithinde gi wuon gi jaode. Okinja Makambo kawuoyo kaka jaluo. Chik luo odagi gima kamano. Dhako ma jachode ichode gi pesa to ong'iewo go chiemo to kelo to tedo ne chuore to chamo oiro chuore. Dhako ma jachode ko dhako mariek to pesa go ng'iewo go lepe to kik okel go chiemo e ot ka. Mago gin rochruok nogo. Ma chik luo odagi gima kamano. Erokamano Wuod Funga. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno moloyo joma mine samoro ikia. Kit luo pesa ma dhako ma ng'ato omiyo dhako mochodo. Chik luo odag ni pesa no ok inyal nyiewo go chiemo ni jaodi ni chamo kata nyithindo. Mano rocho nyithindo kendo dend nyithindo biro neno ka nyithindo oyom yom ayoma kata dendgi tar tar. Manyiso ni chira omakogi. Dichuo to koka riere to muoch Dende muoch mar tap tap iwena ne ng'ielno ma diel ma ng'ielno orido kore. We wuod Jakabila, rochruok mineno wawuoyego gik ma kelo koyo yoth. Ok en ga kata mana ni mondo dend ng'ato muoch. En ga kata ni omayi mbi mar bedo dhano moro ma ka ng'ato oneni kata ibe kidhi kamoro tineno ka in gi mbi moro ma ji miyi kod luor. Kisebedo ng'at man kod rochruok to kata rieko bende bedo matin e wiyi. Koro kata nyithindo kodhi e skul ok gibed mariek e skul. Koro inyalo paro ni ng'ato ema iro ni nyithindo kata nyithindo nonyuol mofuwo. To ok gifuwo da, rochruok mag koyo manene Ramogi Ajwang' odagi ema koro chandogi. Nikech rochruok gi ikelo gi kalure koro kod kecho mar juogi. Koro ka juogi okecho to rochruok betie nikech e chilo matimore kama juogi onego bed nodakie maber. Erokamano. To samoro nitie nyakwar Ramogi mo mamiyo mawacho na kong'eny madaka twang'go nanga ba alosgo wiya kodong' anyalo kowo ni jonyuolna. Ing'e ni mago kowo ma min mare. Jaduong' ok onego cham gik rochruok. Nyako ma jachode moa ka chode kodonjo ga e dala e kit Ramogi Ajwang' to ne jaduong' nyaka kuong bed motang' obet ni duonde. Koro obro penjo mana jaode ni to aneno ka dhiambo biro ka. Anyango ni en odonjo kar ka to gik mobiro gi to golo kanye. Nikech jaduong' ong'e ni nyare ni onge kod laini moro monego oyudgo gik machal gi mobiro kodogi. Nikech ok otiga. To oyudo gigi nade? Otimo go ohala mane? Koro nikech gik miyudo yor chode Ramogi Ajwang' nong'eyo ni gigo kelo rochruok e lwet dhano. Koro nitie jok moko moluoro ma ng'ama timo chode cha luoro ma gik moyudi chode ok onego chop e lwet joka. Machiel kuomgi en chuore to kod jonyuolne. Erokamano nyakwata. Nyikwa Ramogi Ajwang' moloyo un joma mine, ageno ni uwinjo kanyo. Wach mar chode no en gima rocho ng'ato kendo ketho mwandu mabiro e lwedo. Kit Ramogi Ajwang' ok orwako. Jaduong' Bolo, ok wang'e ni awanj ringruok ne en awanya machalo nadi nikech wayudo ka sani koro muomo e piny Ramogi Ajwang'. Okinyi kichiew tiwinjo wechegi kilandi nyakalondo moko mawa mag dholuo. Iwinjo ka ng'ato wacho ni jaduong' nyoterre gi nyako mane okendogo min ode, nyako mane onyuol ich simba. Kit Ramogi Ajwang' gima kama kotimre titimo ang'o? Jaduong' oterre gi nyako miluongo ni nyare mane okendogo dhako, ich simba. Nyikwa Ramogi Ajwang' mano richo. To nyaka nene richo rach, richo kelo tho. Omiyo in jalo misekobedo wuon nyathi, nyathini koro mari nikech in ema in kode ka, nitie nyaka chikegi michopo mag kweche mamage. Omiyo mano koro ok chak bed chiegi nikech iriwori kod min gi, oriwo rembu. Omiyo remo ma kamano kik koro ichak idhigo itero kuom nyathi. Omiyo mano kwero kik gima kamano timre. Mano iketho kari kendo iketho nyaka kar nyathino endo ma kar nyathino ok nyal bedo makare ahinya. Mak mana wechewa mag dholuogi to nokoni nitiere kit thieth ma itimonegi ma jaluo luongo ni manyasi. Mak mana ok en gima yot ahinya mondo mi imadh manyasi kod nyathi ma nyathini. Wuoro ok yot ahinya mondo oriw manyasi. Mak mana joluo nong'eyo kaka itimogi kendo nitie ji molony ahinya ma gima kamano komomore kuom ng'ato to nitie jogo manyalo konyo mak mana yor thieth mar manyasi. Erokamano wuod Kadia. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni uwinjo kanyo kendo wacho ni mano kelo rochruok. To manyasi ne winjo kimule mang'eny omiyo bedie gi kalam an wamiyi namba jamanyasi nikech wan kik wakonyi kendo wanyisi kuma inyalo dware manyasi maler. Ok ng'at modhi otong'o mana ith siala to wacho ni manyasi to dwa pesa. Wadwa kama ikonyi mibende ichako idwokonwa wach ni abila nawinjo ema nayude resruok. Wolfunga Kubiero, nyikwa Ramogi tim muomre kata igoruok e ot ka. Dichuo go dhako koting'o nyathi. Kit Ramogi Ajwang' ka Ramogi wacho ang'o? Okinja Makambo chik luo odagi mano. Ng'ama dichuo mosebedo e keny man kod family. Kidhawo gi dhako, ineno koseringo mokawo nyathi moting'o kamae, duok temper mari piny. Nikech kae koro tho ema koro ka. Onyalo kawo nyathi temo koro timo ni nadi. Moloko okumba mare. Kata okawo nyathi ochwadigo. Ing'e ni nyathini unego ga nyathini ka. Koro miyo dhawo to en gima wendo. To seche ma udhawo kod min ot, nitie kiwango kama onego igikie. Kata mana mine bende. Seche modhawo kod ng'at ma wuon pargi, nitie kama onego gikie nikech mani en chwore ma pod gidwa dakgo. Kik otim gima sacrilege. Sama igoyo dhako koting'o nyathino, mano itimo richo. Bed ng'ama dhano we bedo le. Nikech sama itimo kamaeni, nyathini mudwaga roche kae nikech ing'e ni dhawo to onge break. Sama koro dhako oseting'o nyathi tigoye goye ni, obende en dhano iye nyalo wang' mokawo nyathini mochwadi gi nyathi. Gik bilago osekelo osekelo kata rochruok. Nyithindo bilago osekata tho. Kok odwar mana molosgi mana maber wuon. Koro omiyo sama dhako oting'o nyathi ok onego igoye. Kata ka udhawo, onego koro igo break. To nikech sama ineno kaka koro kelo nyathi machiegni, koro tegi kaka odwaga mondo koro iketh gima duong' kae. Erokamano Wolfunga, nyikwa Ramogi Ajwang' ageno nuwinjo ka. Nyakwata Okogot, nyikwa Ramogi moko nitie ma samoro kodhawo iye wang' mabor. Nitie nyakwa Ramogi mo ma samoro dhawo gi dhako koduogo to odhawo gi dhako to dhako tedo. Bodhi ogol dhako bopad kanyo bokaw pi ool kata mana e stove kata oneg mach kumitede. Kit Ramogi Ajwang', Ramogi wacho ang'o ka? Wuod Nyakabilo mano ema Ramogi Ajwang' ne oketo gon mondo ng'ato obed kod abilane mondo koro luonge ni jaduol oye wang'e. Obed kaka duonde kucha mondo kik odondre kod dhako bochop nyaka kama dhako tede chiemo. Koro dhi goruok kod dhako e jikon biro miyo dhako samoro bende iye nyalo wang' mokaw gik tedo go, gik jikon go mobayi kodo. To mago duto kelo rochruok kendo manyasi bende koro biro dwarre kanyo. Koro ber ka ng'ato bedo mabor kod ng'ama dhako e seche ma ng'ama dhako ni kata e jikon kucha. Dipo ka dhako ogoyi gi chiemo. Magi duto koriwre kod penjo moro ma be ipenjo Jalifunga bende mar ng'at ma koro ogoyo dhako ka dhako oting'o nyathi. Iriwo gi ariwa kanyakla kod ng'at ma oting'o kendo. Kendo ng'at moting'o kata mana oboke. Ka idwa ni mondo koro igoye tineno ko ojako oboke boting'o. Mano nyiso ni en ng'at mogo bade piny. Ng'at ma kamano ne kigoyo tikelo richo kuomi. Rochruok biro bire. Kendo ng'at ma wendo makalo e kor gweng' bende ok igo. Mago ne gin gik ma ok dwa ni mondo otimre kamano. Erokamano Nyakwata, nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni uwinjo kanyo. Wuod Bolo nitie gimoro kama bende nyikwa Ramogi mamon ti ohero. Kodhawo gi dichuo to pamo ne emne no kichak iriwri koda. Ka adwa ni lere nyakwa Ramogi Ajwang' nitie samo be moro mosepamo. Koro rito mana winjo ni to wuod Kadier to wacho ang'o. In to koro ichalo nyar jachien. Gima kawi materi mana e eme mipamo ne jaodi ni endi ne. To eme to ema nohero momiyo okawi. Momiyo mondo ubed kode kar kende ni. Mano bende inego dichuo. Mano kwero. Mage timbe miluongo ni timbe mag muma. Mano manyinya. We pamo emi ne ng'ama dichuo. Nikech kata mana dhiro ng'ama dichuo no be ok oyieni. Ni mondo mi idhir ng'ama dichuo kata ka uchwanyoru kode. Kane un kata e weche mag riwruok. Omiyo ok en gima kare, ok oromo, kik itim. To kata kisekotimo, to los kindu, to kik chak timre. Nikech mano gima rach, mano gima kwero. Awinjo ni weche manyasi ng'eny. Nyaka nene gin weche ma jaluo ne tieko mana kod yore mag thieth. Kotim thieth e yo makare, eka wang' chak loso karu, ma kendo uyud kaka ubedo e achiel kaka dhako kod dichuo. Mak mana kik iring aringa imuomri kuome kendo, osekopamo ni eme. Kuong imany piny mondi, nwang' kaka ilosi. Erokamano Wuod Kadier. Wolfunga kobiero koko mang'eny e udi ka nyikwa Ramogi Ajwang' moko nitie yudo ka dichuo ka gidhawo dichuo koro okuno tanda nindo e kom. Sama wawuoyo ni nitie moko ma koro osega tero pilo ne kom odwa nindo. Nitie mon bende ma kodhawo chwanyre gi jaode to wuok orie kanyo tichak iriwe kod moko be nitie ma kochwanyre gi jaode to tong' mani kinde gi jaode en a nyathine. Ojwayo ng'enge dieru ka mana gi nyathi. Okinja Makambo, adiera makende koro wawacho chikewa luo kitgi gi timbegi. Dhako ok ne kun. To dichuo bende to dhako bende ok ne kun dichuo. Kata wach ma neno kipenjo wuod Kadier ni dhako pamo emne ni chuore. Mago ne gin kiche maricho ma bende ok en ana manyasi hivi hivi kaka wawache gani. Moko nitie moko okadho kata manyasi. Ma nitie timbe moko ma kane dhako otimo ne dichuo koro kata nene bed nang'o to kata manyasi onge kane unyuolo kode nyithindo bed abeda min nyithindi kamano. To kuduogo uriwru kode ni kendo unindo kode. Koro miyo ot kae ka ji odak luor nyaka bedie. To nitie timbe ma nitie iluongo ni nyar jachien. Nyako mapamo emeni kata makawo sirwache ma orwako kacha nodwa chwadigo tiende gi dholuo no jajuok. Nikech sirware ni kogoyigo ok nyal chwero remo. Ang'o miyo en wiye oringo en mondo ochwadi gi sirware. Kata mapamo ni bambe ni. Kopamo ni bambe ok nyal ridho tiendi kata wiyi. Tiende ni sama otime gani ojajuok oido. Koro timbe machal kamago gin timbe maricho. Kata dhako ma kudhawogo to odwa noket nyathi kindu kamae opara. Dong' en nyar jajuok. En opuonje kanyo ni kidhawo gi dichuo tikawo nyathi iketo e kindu upogogo. Kata nopuonje kanyo ni kidhawo gi dichuo tipamo bambi. Kata nopuonje kanyo ni kidhawo gi dichuo tichwado gi sirwari. Wuod Funga nitie nyakwar Ramogi Ajwang' moro kacha micha wachona ni kik wiyi wil okinja ma kipenjo jalufunga ni min oda tama raticha en odak na konindo go long pile pile koro atim nang'o? Dhako no ok ong'eyo gimomiyo iluonge ni dhako. Nikech e gima ne ng'ato okendo ne dhako, dhako ni ok en ga nyamer kata ok en ga nyawayu kata nyaneru. Gimikendo ne ga dhako mokwongo en ga gimoting'o e dende kae. Mano ema miyo iluonge ni chiegi. Ma dhako manindo ga kod bunde yien, mano dhako makia gima timo. Mano dhako ma ketho ria gi dholuo. Dhawo onego udhaw gi dhou. To kar nindo gi bund ichino. Magi ema dok achiel kuom kunruok ma ng'ato pame bambe no kochako oriwre kode. Magi gin richo gi dholuo. Ma dhako matimo gini ka kotami ka nonindo gi bundi otami ratichi. Mano en kes ma kata kudhu yalo ka jonyuol to en mano bura maloye. To awinjo ni joma sani ni kudhi e kot to awinjo giluongo raping. An jarateng' wach mag raping go mago akia. Mago gin timbe jorachar kucha. Ma joma luwo timbe jorachar mago joma oran. Erokamano, erokamano Wuod Funga Kobiero. Kwa Ramogi Ajwang' moloyo ng'ama miyo, ageno ni iwinjo kanyo kara mano ikethoga mana odi. Ma ka ng'ato puonji ga ni tim kamano ting'e ni iketho odi. Kwata Okogot, sa aneno ka ng'adowa to nitie jomoko ma tinde iyudo ka chiemo ng'eny e ot, ochamo mamoko puka puka. Kit Ramogi Ajwang' ka misechamo dong' gi kok ihero muro inyalo puko. Wuod Nyakabilo mano ok en kit Ramogi Ajwang' puko chiemo. Chiemo en gima juogi ne Ramogi Ajwang' nene kaka achiel kuom juogi maber. Nikech ing'eyo ni dhano manyo chiemo mondo ochiem. Ae koro eka obedo mamor koparo goparo mamoko mage mag dongruok. Koro Ramogi Ajwang' nowacho ni ka ipuko chiemo to mano ipuko gima ne Nyasaye osemiyi. Matiende ni in koro ok ine ber mar chiemo no. Nikech koro ikethe. Mano ne kelo koro bedo ni iketho lweti yuto ni biro dok piny. Kendo koro ibiro bedo ng'ama kendo ywago chieng' mane isekawo mipuko kare. Koro emomiyo Ramogi Ajwang' ne wacho kata ni nitiere chiaye mamoko kata gik mamoko mag lele mane ji pidho e dala machalo kaka guok, paka, gi gwen. Ma dhok bende nitiere. Koro inyalo miyo chiaye mowinjre kod le mowinjre kod chiemo mane odong' ma koro in ipukogo mondo ocham. Nikech obende kaka ipidhe no obende ochiemo. Koro nitie chiemo ma koro odong' ma koro gin imiyogi mondo gicham. Mano koro kaka Ramogi Ajwang' kod Ruoth Nyasaye mane ochweyo ji cha. Neno ni koro itimo maber nikech kata le no Nyasaye okete e lweti mondo ipidhe. Ka koro in chiemo isechamo iyieng' tipuko apuka. To koro kata le moko mipidho be ionge go e dala. Koro in ng'at mawito gweth mosebiro e lweti iketho chiemo. Erokamano Nyakwata Okogot. Korka chiemo kanyo kwa Ramogi Ajwang' ageno ni iwinjo kech kayo ji kendo nitie pinje moko ma kata na gima ng'ato chamo tame. To ka Nyasaye ogwedhi kar puko inyalo miyo ng'ama chielo. Kwata owacho ni mano emomiyo Ramogi Ajwang' ne dwaro ni ng'ato pidho nyaka guok kata anguro inyalo miyo to chamo. Jaduong' Bolo kapok watieko, goch ma sani ka dichuo gore gi dhako e ot, nitie mon moko ma koro duong' chuore ne momoke. E kit Ramogi Ajwang' kae be nitie wach kose mago to koro lwenje mag ot. Wach nitiere. Wach duong' kendo wach lich, wach rach ahinya. Mano ok oyiene mulo. Nikech mano e teko mar ng'ama dichuo. Bende mano e gimomiyo uwinjoru kode mibiro idak dala gi kar kaendi. Omiyo kama idhiye ni idhi kama oyombi. Aiye kik imul kata mana gi lweti. Mano irori irocho kendo iketho kari. Kik itim mano. Nono tibiro manyo jok moiri to in ema iirori kendi kokadho e mulo duong' jaodi e yo mok kare. Erokamano. Wuod Kobiero, mon moko bende nitie ma sama ochuo didwar geyo ni kapo gichwanyre gi dhawo gimakre to dhako osena ka lembe kacho ka bed bedie wach kose mano to onge wach. Okinja Makambo chik luora kit Ramogi Ajwang' samo ka ng'ato no remo biro chwer. Chik luo nodag ni remo ok onego oy e ot kae. Nikech sama dhako kai no dongo kai mar remo chwer en makosa. Bende jaluo maber dhako ne en ng'ama ni pama pama igoye mana gi gini ma kata ka afadhali padi okuod kik iol rembe piny. To dhako ma kai ka ing'e ni obiro ga kai kama remo dwa chwer ka. To remo ni ok dwar ga mondo ochwer e ot kaego. Mago gin richo. Erokamano Wuod Funga, sama neno korumo ng'adwa nyakwa tawo kapok watieko sa ng'adowa nitie jonyuol moko ma ka nyathi ochiwo pesa to gilaro. Laro pesa ni be nyalo kelo rochruok kuom nyithindo. Mano kelo richo nikech nyathi en gweth mane Nyasaye omiyou ma ka koro okelo gimoro to ugoyo ne erokamano. Koro ka ularo gima Nyasaye osemiyou to mano matiende ni koro ok uhero ber ma Nyasaye okelonu. Kuom mano achako ka amedo yare malach niya, ka ng'iyo gi messages moko ma jowa be oro. Nyathi ka nene oyudo gimoro to okwongo dhi kode e tie janyuol mondo janyuol ogwedhne. To sani nyikwa Ramogi Ajwang' aneno ka oro messages wacho ni nyithindgi koyudo gimoro to omadho go mana kong'o kod mon kochodo koda oko. Ka nyathi nowuok e dala odhi manyo tich to yudo tich onego oduog kuom Nyasache mar ariyo mane Nyasaye otiyogo mondo obed e piny nikech nitie kama noluwo kobiro e piny ma en wuon mare to kod min mare. Koyudo gimoro boduogo go e tiegi mano koro eka oduogo e tie Nyasaye ka jogo ogone erokamano kendo owachone ni ti atiya matek mondo mi ibed kidak maber kuom gimikelonwa ni waduoko Nyasaye erokamano kuom miyi. Mano koro gwedhe. Erokamano nyakwata Okogot. Kwa Ramogi Ajwang' sama neno kong'adowa tiwinjo kanyo ni kichako tich tich mokwongo pesa mikwongo yudo onego bed ni itero ir jonyuol mondo ogwedhi. Nono to kok itimo kamano to ibiro koro imer ga amera. Weche mwawacho gi nyikwa Ramogi Ajwang' awinjo ka gimulo manyasi omiyo dwar kalam ibedgo kanyo wabiro yudo ni namba jamanyasi manyalo konyo. Wuod Kadia, wach mitieko go nyikwa Ramogi. Wach matieko godo, wadwaro dongruok mag nyithindo to moloyo joma tindo. Akwero kendo asiemo jok matindo ni kata ber machalo nade to gimoro amora mitimo kik gonie mau. Mau ketho ji kendo mau rocho ji. Timie atima to kochopo kare to mondo iyie loch. Mar ariyo jok mathindo, aure dak anywanda. Dak anywanda bende ketho ji kendo rocho ji. To moloyo mogik to ma koro kuom nyithindo ma jawuoyi. E nyathi ma wuoyi, nyathi ma dichuo, kiki to kendo kiki be kik itim richo moro ne kawo ng'ama dichuo wadu iting'i ikete e goki. Obed kata e yor siasa kata yo manade. Kik dichuo wadu iyie duong'ne e goki. Mano bende dhi thiri, dhi kethi, odhi ketho nyaka kata kari e yo makare mok inyal bedo dichuo man kod oteku e yo maber. Erokamano. Kamano nyikwa Ramogi. Erokamano Wuod Kadia. Wuod Funga Kobiero sa morumo wach maditiego. Nyikwa Ramogi Ajwang' kaka waloso kodu aparo ni jodongo man kae gi jodongo ang'wen gi gin jodongo ma wiyegi ler. Wan nowacho ni par nigi uru kata ging'eyo. To moloyo an awuoyo kuom nyathi ma wuoyi. Nyathi ma wuoyi madwa dongruok mobe obiro bedo chuor nya ng'ato mobed wuon ng'ato. Otudre kod ng'ama iluongo ni wuon mare, kik ocha wuon mare. Wuon mare en bende en chuor ng'ato kaka obende obiro bedo chuor ng'ato. Owinj gima baba ne wacho to moloyo ka baba ne onge kata kowadgi wuon gimoro nitie kata kwar gimoro. Oluworego mondo owinj puonj, to ma nyako bende otim kamano. Mago ema aweugo odiechieng' ma kawuono nyikwa Ramogi Ajwang'. Erokamano Wolfunga Kobia Nyakwata, wach ma koro juogi tieko nyakwa Ramogi. Nyikwa Ramogi Ajwang' mbele mabiro, gima biro ma jorachar to luongo ni future mar ng'ato en nyithindo. Koro kata ka wawuoyo wan jok ma osebedo joma dongo gi jodongo duto mawinjowa e sechegi. Ng'at ma osebedo jaduong' mano ng'ama ose expire ma kata otimo panel beating mondo dende oduog kare to en koro rumo. Koro ng'ama pod nitie ng'ama iwacho ni ng'ama future ng'ama biro gin ga nyithindo. Koro nyithindo ema onego winj abila ni maber mondo ging'e kaka gibiro dak kodo mondo gibed nyikwa Ramogi Ajwang' motegno kaka motegno mosega betie ma nyingegi nosewinjre bende noseaye ka. Pod wadwaro ni Ramogi Ajwang' odongre to mana ka nyithi Ramogi Ajwang' winjo puonj mar abila mamiyo gi mbi mar dak e piny ka e kinde ka kinde ka gitimo ber ne Ruoth Nyasaye. Kuom mano agonu mana erokamano kuom nenowa. Jodonga kaka John Tawa nindo mano jaduong' ma Mur mane chairman mar Mur miluongo ni Mur East Africa Development Association iluongo ni MUDA. Erokamano. Erokamano Nyakwata Okogot. Kwa Ramogi Ajwang' ageno ni watwak maber. Mana ka Ramogi Ajwang' nogo ngero ni ng'ama ong'e kuma oaye nyaka ng'e kama dhiye. Winjo ka jodongo wuoyo Nyakwata obomulo. Nyithindwa masani inyalo we ni nyathini okethre to kara in ema niroche. Nitie kamoro mane itime gimoro biroche kendo awinjo ka jodongo wuoyo mang'eny i weche rochruok to gichako gimulo manyasi. Omiyo wamiu namba jamanyasi ma bende unyalo temo kendo winjo ka jodongo wacho nitie moko mak chiedhre ma kiparo ni timo moko ni biro ringo dhir manyasi moko nitie mak chiedhre to motimre e both to inyalo luokri to keyo ma en 0726 53 78 46 02 0726 53 78 46 mano namba miyo momiluongo ni Minalego. Nyaka wachop kendi chenro machielo ma ta chenro niluongo ni Okinja Makambo Jaote Juogi. Ero kamano. Wach ni fwa fwa kama. Ramogi be ne wiye ni fwayo. Ramogi be ne fwayo ga wuon ng'ane amosou kanyo. Kata joroho be nowacho ni ok wafwauru afwaya. Ero kamano.